Anu werno nikech ang'e ni jomoko koro werno tero kuskus, gidwa ni mondo gipango sigo na afresh maber. Achaka no ni pango sigodo kendo nyona ne kanyo ti jomoko mochako kod nendo koro chiew nikech fadha ka fadha osechopo e studio e chenro mar jiwruok. Antiere ka wapango sigo, watero etem msalap Yesu Kristo awake chiew nikech wasechopo mondo wachak chenro ni yo makare kabisa. Entry kabiro dwe mar 8 2021 dakika 19 mosekadho tok saa 6 machiegni ahinya chenro mar jiwruok e nyakalondo mar Dalafm. Pango sigo twe misigo Iwuok e dhorangach tiweyo ka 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 Iwuok e dhorangach tiweyo ka. Chomo Yesu majalo Ton maloyo na lwenje duto Omiya chomo Yesu majalo Ton maloyo na lwenje duto Toka biro geng'ona Toka biro geng'ona Toka biro geng'ona Toka biro geng'ona Achomo dhorangano mangima Kama Yesu olosona Achomo dhorangano mangima Kama Yesu olosona Enoruwa kumwa gimor maduong' Kawachopo e dalano Enoruwa kumwa gimor maduong' Kawachopo e dalano Pango sigo tremisigo Iwuok e dhorangach tiweyo ka Pango sigo tremisigo Iwuok e dhorangach tiweyo ka Iwuok e dhorangach tiweyo ka Okuyina mondo mi walem koro kata kwa pango sigo to wantiere e fuli ngini muma wacho ni gimoro mara mutimo kata mwa udwa timo keture lweti Jehova Nyasaye mondo mi odhi makare. Yie mondo walem kod buk mar Daniel Wes 16 en buk mwang'eyo mwalonygo mwasebedo kwa somo kinde ka kinde but yie mondo mi walem kode e otieno masani kwa chako chenro mar jiwruok ayanga. Buk mar Daniel 3 Wes 16 wacho kama: Shadrach gi Meshach kod Abednego ne jodwoke niya, Ruoth, wan to ok wabi temo mondo waresre. To kapo ni Nyasaye ma walamo nyalo resowa e mach kendo e tekoni, to kare obiro resowa. To kata ka ok oresowa, to onego ing'e malong'o, Ruoth, ni ok wanyal lamo Nyasachi. Bende ok wanyal kulore ni piny ni kido mar dhahabu ma isechungo. Eka mirima mager nomako Nebukadnesar ma wang'e olokore remo ni Shadrach gi Meshach kod Abednego.
nochiko joge mondo ochwak mach obed maliet nyadibiriyo moloyo kaka ne oliet pile, mi ogolo chik ni jogo mondo omaki mondo obol e majno. Kata ka wendikono gi kanyo nikech ma ok thuolo motelo miwinje mane en ni Shadrach, Meshach kod Abednego ne gin jotich Nyasaye, kendo ne giwinjo dwach Nyasaye, kendo ne gitimo sinani mar timo dwach Jehova Nyasaye pile ka pile, seche duto te, kata ne ber, kata ne rach, ne gin kod rutin mar lamo Jehova Nyasaye samora mora e kit ngimagi. Ne ging'eyo ng'at achiel ma jachwech polo gi nam gi sokni mag pi monego lam. Omiyo ne ok ginyal yie mondo gikulre ne ruoth Nebukadnezar. Kata nogolo chik ni e pinye ok lami ruoth moro, kata ok lame ng'ata ng'ata mopogore kod en, kaachiel kod joritne kod jotijege gi jolweny mane en godo malich, mane temo bwogo ji, kata mane temo bwogo jomoyie kuom Jehova Nyasaye. Ne ok giyie mondo gijwang' Jehova Nyasachgi mondo gilam kido mane ruoth ochungo mondo lam. Ok ang'eyo gimipuonjori e wesni, nikech wasebedo kwasome kinde ka kinde, ni kata ne chalo nade, kata mach nochwak magero, ka gin ji adi ma mach osewang'o, mach en gima lit kabisa. Kata nochwak mach mager, ruoth ogolo chik mondo chako chwak mach mager moloyo kaka osebedo kichwake pile, mondo nyumgie, mondo mi giwang'. To ne giwacho wach moro achiel mago mondo mi walemgo, ni ruoth, gima wadwaro ni mondo ing'e kaw kata kuom ranyisi e piny masani ker marwa, nikech macha ne piny mabeni rito kod jatelo ma kawuono wanyalo kata maluongo ni president. Tichung' idhana pi gi remo gi dhok lichindi ji ariyo, ichung' kinyiso president ni gima adwaro ni mondo ing'e. I don't know whether bete mo imagine kuma chirno nyalo wuokeni, ni gima nyaka ing'e ruoth, ni ok wabitemo mondo mi waresre, be ok wabitemo mondo mi walam kido michungo mondo lam. Ai, yawuogi ne jochir, wagombo mondo ing'e ruoth ni wang'eyo Nyasaye achiel kende monego kulruok ne, bende monego lam. Omiyo ok wabitemo mondo mi walami. Basto gitiyo kod wach moro malit niya, to nyaka ing'e ni kata ka Nyasaye mwalamo ni ok bi resowa, nikech nitiere jomoko magombo ni Nyasaye ogolgi e obadho moro instantly mondo ko yie ni mano Nyasaye. Ng'ate tuo kata chori tuo kata nyathini tuo, Nyasaye nikech chango na nyathina ni moch odok kuka ng'ini ni Nyasaye. To ka nyathino otho, kata chiege otho, kata chuore otho, kata dagi, kata waigi, kata watne no otho, kata usipne no otho, mano koro ok Nyasaye. Koro ne ginyiso Nyasaye ni gima nyaka ing'e ni kata ka Nyasaye mwalamo ni, ma wang'eyo ni onego lam ni, ok bi resowa, to ng'eni to kwada kure mondo mi walami. Wach malich ma pod isomo nyaka chil kawuono, made wachno ipenjri oti ma kawuono ni to bende osegik matek kodi ma kore wacho ni ok nyalre, to be sechego pod inyalo lamo Nyasaye e situation moro moro ma intie. Nyasaye yudo duong' kod paka wachno imedo digest father ei kanyo e nying Yesu majawar. Walem. Waneno yie ma onge miporo godo Jehova Nyasachwa kuom nyithindi manong'eyi, kendo manong'eyo ni in Nyasaye achiel kende monego lam. Shadrach, Meshach kod Abednego ochung' ka giwacho ni ok gin lam kido moro amora. Nyasachwa kata ne piny tek mochwak mach, to ne gidagi. Wach ma kelo geno en ni ruoth ne nyaka ng'e ni ok gibi lame kata ka in Nyasaye ok inyal reso gi sechego, nikech ne gin Nyasaye monego lam. Madi yie chandruok kata challenges mwanyalo kadhe wang' pinyni, kama wadwarie moloyo Jehova Nyasachwa wang'e ni in jaachie, ni biro seche moko ka gik moko koro geno serumo. Yie mondo mi wang'e ni in Nyasaye monego lam, kata ka peni piny obedo matek machalo nade kodwa. Chung' kodwa kwa chako chenro mar jiwruok e otieno masani nyaka watiek kendo kiny. Par jawinjo, par jatichni moro amora moketho thuolone mar nindo, mondo mi wayud kinde mar lami. Nyithindi moko osechako kiche dhi mbele kor gwenge mopogore opogore. Chung' kodgi Jehova Nyasaye ka wach ni lando. Bed wagwero kamano kuom yie mondo mi kanisni oyaw, mondo mi nyithindo chako yud kinde mar lami. Nyasachwa med chung' kodwa kaka Nyasaye. Par jotelo mag station ni, bende par jolendo maka kaachiel kod jotich duto te maka.
hera mari ma piny ok nyal chiwnwa to moloyo parambi kachiel kod oda kwa chako chenro ni mar jiwruok. Nyathini ka nyathini mong'ado wach mondo mi oketh nindo ne Nyasachwa kik iweye kaka en no. Miyo go step koduogo machiegni kodi. Kendo kwayas mabiro pako Jehova Nyasaye ka idi kod wer Jehova Nyasachwa ibed kodgi. Bende joyalo mabiro puonjore kodwa ka Jehova Nyasaye chung kodgi. Waketo e lweti nikech wang'eni ne jakom maber mako weche duto e lwete to dhi makare. Chak kodwa to tieko to bede maber moloyo nikech wapenjo kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. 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 Bas, akaw kinde ni machielo mondo biarwa kinde machiegni ahinya e nyakalondo mar Dalafm chenro mar Jiwruok machakore seche gi nyaka 11 makogwen. Abro bedo katai kaendi kod weche mabeyo mamit maduogo chuny kendo ang'eno sike seche moko bedo mang thoth ahinya juma to Jehova Nyasaye biro miyowa kinde mondo mi wachop ire kod weche mabeyo. An kaendi kod Heavenly Echoes Ministers ago jo choirs ma serious ahinya mabiro pako Jehova Nyasaye ka. Bas wantiere kod choir moro ka iluongo ni Just All Praise. Just All Praise. Aneno ka Jesse Ogola mrefu ni ye kanyo go bass moro mokang'e ne temo nango. Bas antiere kaendi kod solo artist Silas Malit kachiel kod Sister Solvay Awor magi jower mabiro pako Jehova Nyasaye kaendi yo makare ahinya. Jadolo an kaendi kod jakwath Elionger wuok e kanisa mar Anywang SDA. Bas to antiere kaendi kod bende jadolo Daniel Oruko mabiro tayowa e migawo mar Family Life. Weche ber kendo arwakin machiegni donjo kod woche chenro ber. An matai iluonga jadolo Father ka Father cheko ni kaendi kod Heavenly Echoes Ministers singo wer malicha enya. Karibu e nyakalondo mar Dalafm. Kang ne dwara mondo mi watudre kodi achiel kachiel 07 466 700 0746 627020. Adeno kaendi ka Richard jakwath Richard bar Gloryland aneni kanyo siepna erokamano ahinya. Mangawa Origa erokamano ahinya. Jeff Tosedhi Batamose erokamano ahinya. Kachiel kod tim Jiwruok aneno ka gisebedo active ka kod ng'ata bi Jiwruok page mano Facebook kocha chak oro ote mari abredo kinde mar somo machiegni. Brunega studio ka Yuda Facebook page live. Moses Abuk sasa mo kipengo rigi nendo badieri michiegni petho kaeni. Amena. Amena. Ay. Amen. Ay. Amena. Kawura ni udi mang'eny. Heavenly Echoes Ministers single wonderful.
Single by Heavenly Echoes Ministers Jomaler nodak kod Jehova Nyasachwa nyaka chieng' manyaka chieng'. Mano wer malich kano pod abro nuni godo kaeno ka oganda mathoth nyiso ni Father anzisha tena singo no chakre kenda fresh. Mano wer ma serious ahinya. Yie mondo mi awinja ni to iwinjo nyakalondo mar Dalafm chenro mar Jiwruok ka in kod kanye no ko oganda mathoth ka endi ose tune nendo ka endi ka oganda mathoth ahinya ka bro dukinde mondo mi anyisi ni to gin ng'a ma winjo nyakalondo gi Dalafm gi seche gi yuda e 0746 627020 inyisa ni to alura kama intie biwinje manyunyu moro mar kiche. Jadweni nyisa ni to kiche osechakore dhi mbele jota ko ki jadweni binene ka area kama intiere no poro moro osechakogore manyiso ni kiche ni around osemoke oliel to en kiche mane ok na penjo na dwa dhi ngini koro rachwen mana ni Father koro manyu kiche moro modwa dhi awinjo ye ka gwenge ni to be bi kiche nitiere mosemoko madhi mbele Dalafm machiegni nya Mama ngajin samar ka bondo winjo. Irwako sabato maber? Arwako maber. Kiche moro alwora kanyo? Kiche wachako tarik 15 pok awinjo moro amora. Mano kiche mane? Mar winjo SDA Church. Okay, erokamano ahinya. Dalafm? Yes. Happy Sabbath. Happy Sabbath with good news. Inade? Well, no tungo youth leader Dalafm. Jiwruok. Oh. Agonya sero kama moyo mwetu puka. Mama ni kije masanda central. Kije baga central, kije baga main. Ule chako kwa beach. Okay. Dalafm. Bwana asifiwe. Amen. Asuza daraka kuambira boda. Ikiwa chako ndio chiko iko duene. Mano kiche mane? Rambira SDA. Okay. Dalafm. Nyasaye ber kendo mane kite. Donjo sabato. Wan mana kodi nyaka mwisho. Okay. Dalafm. Yes. Nindo teri ngoga. Dalafm. Pole sana. Paro ni nindo kanyo kwali kanyo matin onge wacha poda brucha kama kusimbi kanyo mbele kacha monda winyi ni to iwinjo nyakalondo mar Dalafm ka intiere kod kanye wajiwore parne juma ang'eno bedo kod weche mathoth ahinya ma stress mago buongo mago paro stress mopogore bed thuolo nikech asechopo ka idi mondo mi kwaya mabecho madugu chunyi machiegni kata ne beni dhi mabor ikadho kiewo iwuoyo marach kata ne jirani iwuoyo marach kata ne chuori kata ne nyathini kata ne chiegi. This is the time mondo mi wachak waduog machiegni mondo mi watude kod Jehova Nyasachwa very closely. Erokamano ahinya Joash Elder Joash mawuok Kwaradho. Sante sana osiepna yo wase koche koni Father semo kikodi ka endi ka achiel kendo peka ahinya. Osiepna moro nitiere ahero kae. Osiepna moro nitiere ahero ka gin osiepe ga ariyo gin e ot achiel. Achiel iluongo ni Eve japesa mok lande. Tachiel tiluongo ni Oscar machuor Eve. Koro ng'ama nigi pesa kuomgi ema agombo ni mondo awuoye ahinya japesa. But we owinya ne wer ni fast mondo achaka duga nyisi ane. Atukuze asifiwe Bwana wa majeshi, kwa neema bure na wokovu bure, ndiye kimbilio langu taabuni, tena msaada wangu wa karibu, kila siku anena nami kwa pole, ni mlinzi wangu tena mwamba wangu, na msifu na mtukuza, nikisikia jina lake hunipa
urafiki wangu, kinywa changu kitanena kwa hekima. Fikra za moyo wangu zimejawa busara, nimetega sikio nisikie methali, na kufungua fumbo langu kwa kinubi. Hakuna awezaye kukomboa ulimwengu, ni Yesu tu. Hakuna awezaye kukomboa ulimwengu, ni Yesu tu. Nimetafuta kote duniani, sijapata aliye kama wewe. Wastahili sifa zote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa upendo wako Bwana, ulituma mwanao kutufia. Haleluya, usifiwe, uhimidiwe milele milele. Nimetafuta kote duniani, sijapata aliye kama wewe. Wastahili sifa zote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa upendo wako Bwana, ulituma mwanao kutufia. Haleluya, usifiwe. Amina. Haleluya, usifiwe, uhimidiwe milele na milele. Aliye kama wewe, wastahili sifa zote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa upendo wako Bwana, ulituma mwanao kutufia. Haleluya, usifiwe, uhimidiwe milele milele. Nimetafuta kote duniani, sijapata aliye kama wewe. Wastahili sifa zote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa upendo wako Bwana, ulituma mwanao kutufia. Haleluya, usifiwe, uhimidiwe milele milele. Nimetafuta kote duniani, sijapata aliye kama wewe. Wastahili sifa zote, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa upendo wako Bwana, ulituma mwanao kutufia. Haleluya, usifiwe, uhimidiwe milele milele. Nyasaye ologowa, wachopi e kisera mare. Obuga moriko ne jolocho, jogo moseloyo lwe. Ipo iricho ni nyalo miyo olobai. Chai chako kawuono kikidong' nyathi walu Yesu. Nyasaye ologowa, wachopi e kisera mare. Obuga moriko ne jolocho, jogo moseloyo lwe. Ipo iricho ni nyalo miyo olobai. Chai chako kawuono kikidong' nyathi walu Yesu. Jomoko onge lewni la marane akit Nyasaye ene magi donjogo. To nano marane akit Nyasaye ene magi donjogo. Nyasaye ologowa, wachopi e kisera mare. Obuga moriko ne jolocho, jogo moseloyo lwe. Ipo iricho ni nyalo miyo olobai. Chai chako kawuono kikidong' nyathi walu Yesu. Nyasaye ologowa, wachopi e kisera mare. Obuga moriko ne jolocho, jogo moseloyo lwe.
polo bai jai chako kawono kikidong nyathi walu Yesu Amen. Nyasaye luongo wachopi kisera mare bano law mar kisera kanyo kod Heavenly Echoes Ministers pod gidhi mbele kanyo kod pako Jehova Nyasaye kod wer basta bro chaka kiluni kai luongo ni Just All Praise bang dakika machuok kaende no kaendi ka tim Jiwruok nyisa kane wantire chenro kendo wasemoke olela yenya kaendi ano kaendi ka brother Leak mar Lams Minister nyisa ni ndani kama kawa Pastor Naftali Owuor ero kama ni koni sechegi in mane nyakalondo Dalafm kanyo ema wagwedhore kendo inena kaendi live anyisi kaendi jok moko be nyalo yuda kaendi live Facebook page king'ato wuok kuom kotina please be mos Sharon mar Sengre nyisa de father antire ndani kendo ndani kabisa nyisa kaendi antire kendo winji maber kabisa ero kama ni koni antire to mosna min timi mar Sengre jakwath Janet Pastor Jack Odalo kachiel kod Dennis Ogwang Sengre Youth kod jodala watete nyiskini antire chenro kendo gibede nyakalondo Dalafm seche gingini mae seche makuru wagwedhore okonego beni ng'ato bedo oko kata mana matin ano kaendi ka daktari Bright Dudundu nyisa ne father an be asechinye kaendi ero kama nye daktari kuom kete nyakalondo Dalafm mwalimu Jeff ero kama nye kuom kete kai kodi father sano chenro kendo tera maber kabisa Irene Sidho gari no kwea kata matin Lilian Opondo daktari ya jowa musnaja America te okoni father setune kendo awinjo nyakalondo Dalafm musnajo Kenya te Pyros Wood mwalimu asante sana nyis Jeff ni okelo siga chiel duto te no jing'eny gusike kaende men maru Yugis niko ndani Steve Wood Kindu Wood Kanyadia Wood Oriang kanyo asante sana pamnya gusto faith nyisa de father lich manade adonjo full time kendo kwayano ipande kachiel kod nyono bende ma serious wantiere chenro kaendi basa doka ilinde okelo nyisa ne ogota chegwenge mag mambo leo kocha uwinjo chenro e nyakalondo Dalafm kendo odhi maber mokadho Willis Jaringa kojwach wacho ni amen father chenro ne wange kabisa kendo wamor ero kama ne nyakum keteka aneno kaendi ka
oganda mathoth Victor Otieno mar Nyamarumbe wacho na sadonjo chenro kendo an makare. Really anyisa ni Father, I'm following the program from this side. Ero kamana enya ilongo ni California awinji loud and clear kendo amor Nyasaye ogwedhwa duto tek achiel kod team Jiwruok. Ero kamana enya Lilian mosna mesongo awayu asano kameri akinyongeri nyisa kane Father amba winji maber dala mai Nairobi kaendi kod nyaminwa Adongo. Ero kamana enya ingene baba ni Elionger emago injili kaka wuono koro kedenda aneno kiwacho kae ni dedi beto jonyo matinde late lakini kata kamano ine chenro. Ero kamana enya Musa enya wakwayo ni chang mapiyo Elionger. Moses Abok ero kamana enya soja nyisa ni Father kawuono nindo onge I'm locked kama kawa yang beru kelu jaote. Nyisa kaendi Father ambe antire kaendi from Ludedongo Kevorino Vetas nyisa ni hata mimi niko ndani hapa ubaya Father lazima atafute mkalimani ndiyo aelewe twasema nini. Bwana I'm fit Kiswahili ngega maraj ni maneya Moses Otieno ero kamana nyakum ketenya kalodo badala femikoni uko ndani kama kawa kachel kod jiduto te musidu kinde mar keteka amor kodu sepap jakwa Joash marwarado SD awasi nyisa ni enete young achievers kanyo imuson raf taf japicha chel koni indani kendo in kare eyo maber kabisa kachel kod oganda mathoth musidu kinde matudre koda kaendi aneno kaendi kantire kod Nicholas Wood Kanyekela koni Father sadonje chendo kendo mwalimu Jakosodo Wood Sindo Nyasaga. Ero kamana nya Madam Shali Miginjo mar Sinyolo Girls zane Father kunyal baya kata mateni kendo chenro tera maber kabisa agwedhra kaendi Shali Musna Elizabeth nyisene antiere adach maber antire chenro kendo wan makare just all praise adani mondo mi wende gi kaendi no ka brother Jesu gola go base moro ka to Jerim to Dorothy Masega to Irene to kamana mechigni urainya. Joseph Oyuka Sena njukira ndani kabisa Akinyi Juli niko ndani kama kawa Cropped up Ocheng Budo Sengo Ocheng Wood Achieng asante sana Elionger present Cropped up asante sana Charles Osako Joel Olwach Father antire kodi chendo Odhiambo Walter Ambonya awinji malera ahinya jadolo Father kamana nyakum ketenya kalondo badala FM Castro Reward Benta Musa Pamnya Gusito Faith Sam Sami Jambo Moses Abokero kamana yenya Oh
Robert Ouko, watching all the way from Gata. Joseph Oyuka, asante sana. Clifford Otieno, Berkendo Meet Maratari, asante sana Clifford. Thank you very much. Anyisi kanyo kanyiluongo ne Just All Praise. Akoni kanyaneno ka Jesse mrefu. Go base kama serious anya kachel kod brother Jerim. Kachel kod ogana mathoth anya kaendi mantiere kwae ni musipe na mabenda ng'e maneno kaendi kaka wer kaendi. Koro giyako wer ka tang'iogi. Adwa nachaka chwadi wend gi moro machielo. Mawacho ni kitambo tu. Ni kitambo tu, tutamlaki Hosana. Atashuka na utukufu, kila jicho tamuona. Hata walomchoma watamuona, kwa furaha tutaimba. Tenzi, shangwe, vindu vitasifu. Nikusifu tu, daima tutamtukuza. Tutayasahau ya dunia yaliyotukuta nyuma. Mbinguni makao mazuri tuliyoyangoja kwa subira sana. Nikusifu tu, mbinguni nikusifu tu. Nikusifu tu, mbinguni nikusifu tu. Aya Jesse, mano be. Bernard Majengo, asante sana Majengo. Savimbi, watching all the way from Mfangano Island. Mfangano Zanzibar. Bernard Majengo, asante sana. Clifford Otieno manaja Pom, asante sana usipi na kumketeja Kalundu Badala FM. Robert Ouko, Victor Okinyi, Father ka Father Ankairi, asante sana kumketeka. Nikusifu tu, mbinguni nikusifu tu. Nikusifu tu, mbinguni nikusifu tu. Nikusifu tu, pamoja na malaika. Hey, are wigo beska, makisi umalu. Hey, Jesse yawa, Jesse ogola. Yaka nganade. Nikusifu tu, pamoja na malaika. Mabes makoido Clifford Otieno makuru neno ni no kakigo jiare to geketho. Nikusifu tu, pamoja na malaika. Nikusifu tu, pamoja na malaika.
nikusifu tu. pamoja na malaika. Nikusifu tu. Yadi bes moro nitiri kama Jesse ogoye ma paro mana Clifford Otieno kage mako bes no ginyalo yiecho kabisa. Doko banenya Albert Bange wacho ni winja maber kabisa. Father anase donjo chendo kendo Jiwruok tera maber kabisa. Wan wachako kiche wa tarik 22 dwe mar 8 2021. Ero kabanenya osipna Albert Bange kumkete nyakalondo madala FM gi sechegi anoko gana mathoth bende tudre koda kaendi adwani mondo biya winja neni to Bernard Bajengo asante sana kumkete ka Clifford Otieno, Robert Joseph Juka asante sana magi jok moyuoro kanyo gintiere Facebook page live kendo ginena kaendi kaka anbe ago beska yena mondo biya nyisi ni en sa aberio e wange agombo ni mondo winja neni to kama inti dala kanyo no iwinja yo macharo nade kwaya tiri nade bendi gwedhuri bendi jiwori Dala FM. Hello, Father Kafada. Anti Bakare. Happy Sabbath. Happy Sabbath is good news. Yes, Castro Duor. Castro odiwurane no kaendi king'ia kaendi e Facebook page live. Yes, I'm live kendo ane ko mamar Eldoret gisani. O intiere LD. An LD koni. Amoro sipna kumkete nyakalondo badala FM sipna kwa bede kodi kanyakache. Ero kamana gwedhora mang'eny. Ero kamana enya Castro odiwuor Dala FM. Urka njira. Anti maber. Ngene okanya nindo. Dhiang' bedo kilo jauti. Ugusiep na gwedhora sabato makawuono ne nyakan piny ru nyakan gisamo kusa donje ticha. Yie kodi kabisa. Awinjo kwaya kalo kanyo kendo miya achunya mor ayie ko. To kiche mane man kono dhiang' ber? Kich wada chako kumar Luanda ema chako kiche kwa duwo sien nyaka Migori kanji nyaka mwale mariwa te wangi kiche mudulu kama lichi wada chako Luanda. Ero kamana enya Luanda de chakore kanyo machiegni Dala FM. Fada. Antie. Okawei kuna nukodi manapa na chungu kendo jidote odonji. Ero kamano kiche wagwe podi. Waero no chungo sade Dala FM. Dala FM. Yaye manga. Okay, uketo jam kanyo akani onindo Dala FM. Yes. Mano Florence Ndege anywang' uriyo nade? Anywang' uriyo maber. Mano ajigo kanjira. Agwedhora malit. Kwaya duto miketo kanyo mora saidi. Amen. Arwako jakwatili onger. Mondo go injili karo maler telone. Yes, jakwatili ongire madhi go injili ka. Ero kamano. Ero kamano enya rwak na jajwang' te mosta jajwang' ka kinyudo kinde mar chokore kiche manywang' podi. Kiche manywang' podi jatelo. Wan mane mood mar jiwruok mar kiche promotion matin wachaki. All right. Amen. Ero kamano enya Florence Ndege Dala FM tiri ajigo kanyo. Machiegni. Oyimore ahinya. Yes, Jeno Lo inade? An maber. Ero kamano enya Jeno Lo kuom kete ka. Kiche wachakore tarik 15 Kirindo. Mano kiche ma Kirindo? Ma Kirindo Kanam district. Wonderful. Ero kamano ahinya. Ero kamano. Ng'adwa mosa kaeni Dala FM? Antie. My brother Jack Ochuonyo mar Sole Ministers. Jack Ochuonyo, Sole Ministers. Yes. Wonderful. Merikete ka? An ga kapile ba. Go touch gwenge mage? Ago touch mbita koni. In mbita kocha? Mbita nam koni ba. Iwinjo much kiche moro kochakore kanyo koso podi? Awinjo mana koko gano chakre kamoro ni kod jobe chakore tarik sabato mabiro ni. God jope limbo. God jope limbe kod jope central inene. Luongo ni Nyatoto district. Okay. Omera koni seng'eyo kare isebedo kono. Ang'ama jako. Ero kamano nyosipna. Ero kamano bas.
Ano kogana math kamano nye mano ano kogana mathuth pod tudore koda kaendi sources mopogore opogore abiro kinde mondo me agweli anyisi ni to med mana bedo machiegni kod nyakalondo mani Dalafm kelo ni wer kaendi mar Just All Praise kendo pod aneno ka gidhi mbele kaendi kod pako Jehova Nyasaye kod wer arwako gini machiegni uru kabisa mondo me umed pako Jehova Nyasaye kod wer machiegni uru. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani Aketo wero nikech osipna moro nitiere mawuok olo koch iluongo ni kaka. Onyisa ni father wachomo mudu mar kiche ter. Kiyie to kawuono programs gi onegi ketno mana nyagende alila dwen lilo koni ayawa. Sawa, to nikech Just All Praise ma bende na chiel kum guest choir na kawuono ni kod werni ma bende gigola gole e wende Nyasaye ka yie mondo bi chwedi achiel no. Ang seche bago chiko kwase lemo kod Elda Elionger tang ni winji adwen koro wende bag Nyasaye. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Amen. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa yote. Kropna rodo nye budhu siepna Buda Owino MC Imba wan kicho pechigni koda kaendi rumo kawuono umoja 2 SDA arwa kuduto erokamana nyosipna ayaya my son wa habari za msalaba alisulubishwa, jinsi walivyomzika akashinda kaburi, kisa chake cha rehema upendo wake kwangu, aliyetoa maisha nipokee wokovu. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani
Sante sana, just all praise ministers. Kanyo kod wer maber machalo kabano. Jakwath Joash Waradho, SD Awasi, nyisa kane fadha ka fadha, wan kiche wa ma Ogango, Katito District, chakorete prario. Okay. Urwaku duto te, erokamana yenyu sipna, winyi makare kabisa. Otieno, Victor Otieno, mari Nyamarumbe, District kocha. Nyisa ne fadha anandani, kod Advent Messengers, Choral, Kamotingo, Moses Wabudho Kaindi, Makare, Robert Didan, Stella kod Belinda, wawinjo chenro eyo makare kabisa kendo Jovenya Sachwa, podo mbele Kaindi kod Gwedhowa eyo makare kabisa. Thank you very much, kumketenya kalondo mar Dalafm. Aneno Kaindi ka Keforino Vetas. Okay. Aneno Kaindi koganda ni Kaindi mathoth ahinya, mathoth kabisa. Bang' thuolo machuok abiro nyisi to Facebook chalo nade. Page mar Jiwruok kanyo be nyalo dhi mondo ndiki Julia Onyango ne pukaneni ka aneno ka intiere chendo ka inyisa de fadha ka fadha imbo kinyal dong chien ine chendo ka yonde makare kabisa. Asante sana kumkete nyakalondo mar Dalafm med ketika bas yina mondo me seche makabiro kwa pande wajalo go mpaka moro matin to nikech sister Solvay Awuor bende ne achiel kuom my guest mood awinjo ka crop dap nyisa ka ni mano rolore chokruok Fredilio Odhiambo, erokamano, mano rodo olor e chokruok. Kuni fadha chake temna. Solvay, mabede na achiel kuom my guest, Otieno makawuono, ano Kaindi beni, giwer moro Kaindi magwedho chunya ahinya. Ruodha age, ni mano adie. Hata watokao katika Freddy Leo Odhiambo wagwedhore ka osipna mari ayudo kwe mano momi apiruoda mi ateko
Iwinjo wechni go gitindo. Marilu Sister Solveig Awuor. Ai, yawa. Lor machiegni kabisa. Buda Owino, MC Oimba, manothe Santo Jacob, mar UDM, Oimba bade. Nyisa kani fadha winji makare kabisa kuna ni kichi marumo karu kanyeno moja to, kendo idwa kujituto te. Nyisa kani to fadha nyingu wer madhe mbele sani no en mane miago. The YouTube kanyo Buda. Basti search Solveig Awuor, Sister Solveig Awuor. Akichak ni sister, nenda ni Solveig Awuor. Mano jaod Richnick Sounds, yakono wer mos makul pod abro mi wende ge go mbele di kanyo mos mago achiel kum wende ma ango bende ne achiel kum my guest choir otino makawuono Eric Molo wurogi kubir nyisa ne father present as usual ajigo wan masawa kendo nyasai madgwedhi ka achiel kod jowinjo waduto te mokete nyakalondo Dalafm Sister Sharon ni Aero Sharon kodo ni fata kafata muke aero ka indi matek kabesi muso na dana ngini koro nendo kachel kod Judy Omoyo ngini bago koro jok mupetho maninda denda. Sharon, say hi to Ahero Junction Church, especially church choir. Tamuri mi awendi ja Ahero ngewach wateule Thomas Odhiambo, Thomas Utieno musna jo wateule kachel kod jangola chiel kende wateule ministers boya kocha nyisa digi ntere chendo eyo makare kabisa kendo nyaka gikinde ne pod giketeka an kaendi kod dakika maderom 20 tok saa 7 ageno ne idhi makare kabisa bedo gwedhori kod wende mabecho matingo nyingi Jehova Nyasaye malo. Freddy Leo Odhiambo ero kamane nyakum keteka. Brother Silas Malet bende na chiel kum jower mapako Jehova Nyasaye ahenya ekinde ne mapeny chalo kama. Brother Silas Malet, karibu sana my good friend, because my good friendship. Okay, karibu mondo mi pak Jehova Nyasaye kod wera chiel basto wadugi wakombaka patin. Kila mashaka uweza yote, huyu Bwana yuko milele, kila jambo hulitatua, kila dhiki hufariji, kila mashaka uweza yote.
Yesu abadiliki milele. Santa. Oho, Yesu abadiliki milele hata milele. Naulize mzee Ayubu alivyotikiswa, alimtumaini Mungu wetu, mwishowe kapata ushindi. Naulize mzee Ayubu alivyotikiswa, alimtumaini Mungu wetu, mwishowe kapata ushindi. Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Jaribu halijakupata isipokuwa kawaida, lakini kwa hayo yote Bwana ameahidi taweka mlango wa kutokea. Kwa hivyo inuka mpendwa, inua mkono mwenzangu, ukombozi umeshafika. Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Huyu Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Huyu Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Huyu Yesu yupo leo, hata kesho bado yupo, milele na milele Bwana yupo, huyu mpenzi abadiliki milele. Ay. Oh, and give man Jene Yesu. Ah. Katupe doni. Oh, winjo wacho. Burariti. Watenda watero ote. Katobe doni tek. Burariti. Magiko.
Jehova Nyasacho mamiyo wangima. Wanu watio ne Jehova Nyasacho mamiyo wangima. Okay, aparo ni chal ka gima wen dongi kore batiste en wer mamit kabisa gino ko gwedho chunje mathoth ahinya ka endi taparo ni odwa bedo gode gi chandruok moro matin momiyo ko nyalo dhi mbele mos ahinya but pod biro yudo kinde mar goye ka thuolo po nitiere. Yie mondo mi wago mbaka moro matin bang' dakika moko manok. Adiyo sano nikech ok agombo ni mondo wago mbaka mang'eny kawuono. Adiyo sano mondo wago mbaka moro matin kabisa. Wasesomo story moro ka endi mathoth ahinya about Ayubu, kaka Ayubu no sandore, tembe manoyudo, tembe manokadhe, weche mathoth mane Ayubu neno. To ang'eni ng'egi kit jamni mane en godo mathoth mane otho kata mane olale lwete nikech noyie kuom Jehova Nyasaye. Te manoyudo ka jotich ne tho, jopolo goyo, kata chandruok gi mwandu mane en godo malich mogik kama koro ogwonyore mana gi pado, ogwonyore mana gi balataglo, ema koro ogwonyore go nikech koro boche be nogoye. Chandruok ma Ayubu nokadhe thoth kabisa. To ng'at mane Jehova Nyasaye omiye mondo gikonyre godo ni chiege nowacho wach moro ka niya, Ayubu nodhi mobet e buch kendo mi okawo balataglo mondo ogwonyre go. Eka chiege nopenje niya, pod yie ayia kuom Nyasachi, ere gimomiyo ok inyal yanye mondo itho? Kanyo kende magombo ni mondo mi wagoye mbaka matin. Inyisa isa pachi, ng'ini ukin chi Ayubu. Debed ni chi Ayubu ni nodwa na Ayubu tho mondo dongi mwanda Ayubu ni koso ang'o momiyo nyaka miyoni ne wuok kama? Mana kipachi to chandruok mosekadhe gi gina kode, gineno matek kode, machuore magigi ne mwandu gi gichuore. To katimore kama be en chi Ayubu nena. Ang'o momiyo iparo ni chi Ayubu ne wuoyo kama? Ni yani pod yie kuom Nyasachi ni ang'amo ni yanye mondo itho. Kanyo kanasomo muma ni mos, nikech nitiere time moro ma koro inyalo bedo piny ki isomo muma mos kendi, taneno kuyo no koro napani kaka joot achiel gibiro timo sore. Chiegni nyalo nyisi ni yawa yie kuom Jehova Nyasaye. Ang'o momiyo chi Ayubu pilre to wacho ni pod yie kuom Nyasachi ni dak yanye mondo itho? Yani kanyo tama winjo, kanyo gore na ubindi. Okake gimomiyo mamane ne wuoyo kama. Omedo Ayubu heart attack, omedo Ayubu chuny lit. To Ayubu ne chunye lit already, oseneno matek mang'eny. Ang'o momiyo chi Ayubu ni nyaka ne wuo kama? Mane gima chanda. Ade ka oko yudo gimoro kuomi,
Anatembane kibaye mwandu ka okno pongi. Ayuba kete lueti gigidete to en awon gigidine. Jatishna matmale oloro an kendo tamne richo. Jatishna matmale oloro an kendo tamne richo. Mere Ayubu ne lori adie ka oko yudo gimoro kundi. Anatembane kibaye mwandu ka okno kundi. Ayuba kete lueti gigidete to en awon gigidine. Ng'at moro nobiro ir Ayubu bendo yudo wapuro gido ka kenje bende kwayo machiegni ele. Josebea nomonjowa moyako jamni duto te. Neginego jotichgi te Anaton akelowa. Jaote moro tujo Walalogoyo rombegi gi jokwath duto modhobe. Anaton akelowa. Waneno jaote moro tujo Jokanda ineno monjowa moya ongamia duto te. Jotichgi bende ginego te. Anaton akelowa. jaote moro tujo Nipendi noyudo timo sao. Ahiti madong neno monjogi monego nyithindi duto te. Anaton akelowa. Jatichna ng'at maler oluoro an kendo tamne richo. Jatichna ng'at maler oluoro an kendo tamne richo. Bende Ayubu ne lori ane ka ok oyudo gimoro kuomgi. Anatembane kibaye mwandu ka okno kuomgi. Ayuba kete lueti gigidete to en awon gigidine. Jatichna ng'at maler oluoro an kendo tamne richo. Jatichna ng'at maler oluoro an kendo tamne richo. Bende Ayubu ne lori adier ka ok oyudo gimoro. The conversation no ang'eni ng'e maber kabisa kaka notimore gi tembe mana yudo Ayubu kale mathuth go. Ano ka ni ka cropped up John Hongo nyisa kane mano ema mano mamano ne paro ni mwandu mag chuore dhi dong' ne te. To paro mar Jehova Nyasaye bor mohingo dhano. Okay. Mano emomiyo bang' tem ne ok owinjore malong'o kuma ne odhiye. Nenore ni notho. Okay. Awinjo respond bag ji mopogore opogore. Ibro manya ka indieno na 7 4 6 6 2 7 no 2 nono. Basto Daktari Lilian Opondo be nyisa dia. Gi pacha Ayubu nigi yie motegno. To kaka pile jachien ok oyie gima ber. Koro jachien nodonjo kuom chi Ayubu mondo kel confusion, but gima mora ni Ayubu was very strong kendo nochung' motegno. Wan bende onego wabed motegno kata jasigu omonjowa. Thanks a lot. Daktari Lilian Opondo ayudo respond mari kotende kod penjo ne yo makare. Angeni gombo mondo mimia pachi kanya penjo kanyo ni to penjo no kata mana kopo ni gombo ng'eyo the conversation no kaka en gedhi Ayubu achiel. Ayubu buk mar Ayubu achiel ibiro some kanyo ibiro do kaka ne weche tek ahinya. Kaka Ayubu no yudo tem kod weche mathoth ahinya nitie kanyo ibiro yudo gi e yo makare kabisa. Basta no ka ndika tim Jiwruok bese chako ndiko ka Roslina Bungu ichiew koro. Asabro nyisi ka ndika kaka gi medo nyisa kaneno ka gi medo golo pachi kama opogore opogore abiro do kinde mar somo ni. To gi seche gi adani mondo miya kawane simbi.
Antie. Mana bana mtungo. Paro na ngomi chi Ayubu ne wuoyo kama. Ng'embe mwandu nokung'eyo ni Nyasaye ema nokelo mwandu. Miyo ka Nyasaye nokawogi mondo mi otem go Ayubu. Dong' achi Ayubu ne bende ni ga od Ayubu ka endi chak nyaka ni. Dong' embe ne ga en ga od Ayubu ka nyaka ni. Ne en ka to kia. Tamo gwendwa. Wich wil na ba tende no. Miyo no wil ni Nyasaye ema nochiwo mwandu. Wich wil jadonji ne mon koso ni ji te. Wich wil bende ne ng'ata lakini mara Ayubu to nochung motegno ni Nyasaye. Nikech wuon mwandu hiete mochungi Nyasaye ni. To ng'ama ok kata kaka mwandu obiro ema wacho ni mondo Ayubu oya Nyasaye. Nogo kwano. Aneno paro mukete pach mine. Dalafm. Antie. Yes. Good bump. Mama nego kwano ni Ayubu noseture mang'eny. Ne dhi tho. Ne dhi tho, but tuo bende noonge gi rite kaka ng'eni ni chunyi tek. Ochalo nikech en mane iso samoro osiptal mane onge but ochalo ng'ama ne nigi Ayubu e ward. Koro ward ne nyiewo. Ayubu noselosore, Ayubu layore, Ayubu dung, Ayubu buchi opong'o dende to en moro yweyo. Koro nogombo ni mondo Ayubu tho mondo chandruok wuogo kuome. Odong' Koro chandruok wuogo kuome mondo odonge mwandu be nikech lemo be ne gilemo to ne ka Nyasaye kelo lokruok kuome. Erokamano. Nogombo na Ayubu mondo Nyasaye okaw chuny Ayubu. Erokamano Nyawuodo Bambo. Erokamano. Okay. Machiegni Dalafm. MC Kokot Katen. Amor ka pod in awake. Iwinjo fada ka fada. Ujoma mine yudo ka kare pachu ok ber. Chi Ayubu ne onge yie kod geno. Kuom Nyasaye. Nikech yie en bedo kuom gima irito ma ok ine. Ayubu to ne nigi yie kogeno rito gima biro mbele kong'e ni Nyasaye nitie. Mwandu gine mag Ayubu koso mag chiege? Mwandu ne mag Ayubu. Tang'o momiyo chiege mabe onge gire ma kethore ka ema lamo tho. Iwinjo fada ka fada. An Ayubu mi apuonjora weche mang'eny. Ni kata katemo donjo. Yabeta gi yie ne mane chi Ayubu ong'eyo mano miyo odwaro ni ya. Noseneno ni Ayubu maka ni oridarida ni en gi yie kuom gima ok one. Ayubu ne neno gima ni mbele. Chi Ayubu mano ok ne. Mano miyo osiko ni mondo Ayubu ya Nyasaye. Nikech koro gima Nyasaye timone no ok one. Debed ni mae kaka mine seche moko neno. Koro nitiere mine moko ma ka chuo gi tuo. Toro ni afadhali chwore no to weye kende. Ok ong'eyo ni Nyasaye nitie ma samoro nitiere momiyo nigo obed gi yie kod geno ni chwore no nyalo chango. Kata in gi jatuo osiptal. Nyaka ibed gi chuny motegno ni jatuo ni noidho kodanda. Amen. Kendo in monigi jiwe. Amen. Yes. Yawa, nikech ng'ama onego jiwe osenyisi ni yany ng'ano mondo itho. Ng'ani dong' en oseweyi ka, Dalafm. Fada ka fada. Antie. Nyathi kosinda kawuono wayudo pachu. Nyaka sama owuoyo. Bed gi ng'eyo ni mine yie gi tin. Okay. Kabisa. Nikech inyalo yudo kata mana nyathina ema tuo. Inyalo yudo ka chunya kuongo ol kapok ng'ama wuoro. Okay. Wuoro nigi til ka nigi geno ni nyathi wanyalo tilo kendo angita an awuon ang'eyo ni nyathina no nyaka to tho. Ema nomiyo chi Ayubu wacho ne Ayubu ni mondo ya Nyasaye mondo changi nikech yie ma wan go. Okay. Chunye no osea. Fada adwa wacho ni Wachi. Jalemo moro kata jaote moro bie kor gweng'. Joma kuongo pong'o kanyo gi mine. Adiri baduk. Kata lamo miriambo, kata lamo gi ji, to joma kuongo chopo kanyo. Gin mine. Yani, it is true, mine chokore choka karambe dichiel, kati wuondo gi. To gi dhi. Binge nin mi.
Ah? Ingeni ni miyo. Miyo. Donga huyo kaka miyo. Lakini ye watin kabisa. Okay. Nikech mana kata sama wawuoyo ne machandruok moro dhiang' donjo e odaka. Maduong' an akwongo neno richo sana. Kendo an mana kong wachwanyo Onge wach. Yie wa matin kaka ero ka. Ero kama ne nyathi kosenda winji maber. Dalafm. Dalafm. Yes. Cool. Apena babi ichio maber. Antie ka wuod ma. Maja kudunya guda. Jack. Kuro kata nyatwa. Ingeni moko to kuyiga richo gi gani. Sile ma yie richo gi. Makata be mani ni kati lemo. Sasa winjo kwa no. Yomoko di ma onyalo chako no lemo. To nyalo chako per meji pongo kanyo kabisa. Okay. Kono kore ma to no. Dalafm. Iwuoyo, Dalafm. Auntie. God is good and that is his nature. Ngene mumana nyalungo mama dako ndako bakenji ma o mako jite o mako dichwo to mako mama dako. Oh. Yes. Okay. Nekezi doka kata mana chuo. Inalo doka ka dako situ. Ya ndo pide do mangema. Me urka samoro ka doka dako machielo mo biro. Kori ngene mako kimi manyi sensane niso ni e pat ngato. Da yu ne samoro neno ka mwandu sirumo. Mwandu mana nya sa me gino sirumo. Koro ngene chunye noa ya kumya sai. Kona kanye tendo seto, yutije ga seto, mwandu no serumo Ayubu koro tuwore mo nyal. Chunye koro no se akumya sai mo kongeni nya sai. Ema kelo gigo kende makao. Erokamano. Liz, Dalafm. Yes. Awuoyo gi Lucy Nyanaya mar kanisa miakado. Erokamano Lucy machiegni ahinya. Aha. Aha. Oh, to mar nyithinde. Yes. Moro to noserumo to seche makoro nyithinde makoro tiko chunye ni dong aneno ka chunye okurumo dichiel chunye chal ka gima nochako achon tembegi noingo chunye koro mato chudhe achudha koro mogik lakini ochalo ngama nochako jonchon koro ok ni nodongi mwandu moko kani nogeto
Niyo ni ko enyalo bilendo ne jatuo kama rach kata jakanta ile ka jatuo tuo kabisa kabisa to yie wacho ni ka weche ariyo Nyasaye kiyie ng'ani kik chandre gi tuo machalo kama kaw chunye mondo odhi oyie to kata miyo ngima dhakano chopo chini na wuon mana nyathine manonyuolo ne tuo weche ariyo go wacho mana ka ji notame wacho maber ber gi notame wacho kata rach mane waringo gi nyathi watero kendo neno waringo mokwongo ne gi nyathi e hospital ka pud wuotho sane wach ariyo go notame wacho kendo nochako mana ywak nokonde pasta kendo ne nyathi notame kendo koro ywak nokori hoya jajiw jicha koro miyo ber mana kane ka ng'ato gima napan notimore ne mamani ber mana lamo samoro ka in ka ng'ato kendo ber mana wacho ka in ka ng'ato erokamano Lucy Nyanaya Dalafm Dalafm gi joneno yore ariyo aneno dhako gi dichuo to dichuo neno e yo ma anyalo wacho ni yor roho to dhako ong'iyo neno ma jaod Ayubu neno go neno e ngima mar pinyni. Okay. Yes, koro e iye kanyo afuenyo weche moko ariyo nikech Ayubu kaneno yo ma roho to oneno ni kaka chandore to be mar weche gi teno yudo pungruok maber. Yes, to dhako kong'icho e yor mar piny to kono Ayubu onego ya Nyasaye to Ayubu ne Nyasaye neno picha madobedo kanyo koro wach mago kanyo wan kaka jokristo kaka jokristo onego wanen e yor roho. Amen. Yes, Nyasaye ber chako. Erokamano ahinya Kilian Otieno Maranyuang Dalafm awito jawinjo no kanyo. Dakika 49 tok saa 7 Jadolo Danilo Ruko gi Family Life kochopo saa 8 Jakwath Elionger gi Samon kochopo saa 9 seche mag lemo. Penjo mar muma mabende iloye muma saa 10 basta 11 to wagone no nindi kwasta tuigo e kinde kaendi maniluongo ni Robinson Koyo nonri balongo ja Kristo. Amena. Ai akena we kod kanyo ka nitiere paro moro mapod odong' achiel moro ariyo adek kaendi ma nyaka wawinji ka nitiere paro moro modong' to iluongo ni brother Robinson Koyo Wood Krachonya Dalafm. Yes Father antie opak Yesu udloka opak jawar mai jaute Daudi wude Jesse wude sene wa ya liesi kul ya machiegni ja ote winjo mbaka ma wago kane awinjo jaduong erokamano mayawi pachi gima duong' manyalo wacho ni Father
samo lemo nyaka olem kuom roho ndiko wacho kamano. Nikech waduto wan gi sida kata bed na jakwath biro ka wacho donjo kuno to donjo mapek fadha ka fadha. Oh yes. Ma samoro nyalo mai kata nema mana ka kiwinjo nyana wacho no. Inyalo jiwo ji gi oko ni jiwre uru mago gik matindo to chopo kari. To kata luongo nying Nyasaye no nyalo tami ka ionge roho kata yie mar Jehova Nyasaye maduong'. Yes. Koro gima ne mama cha neno pile pile wabedo ga gi mine tiro samoro ka ne pod lwetu onge go. Nakonya lemo kabisa kendo lemo ka Nyasaye miyo gimoro matin ni. Tido ka kore ne mochako tiyore kendo iro ka kore ne moingo ji ne acha ji da nang'o yawo. Koro mano gima ne dako cha gima no neno mokwongo ni gima duong' kabisa machando gima miyo en nyithindo. Kendo kosenyuolo nyithindo ji nyalo bedo important moloyo kata nomo jade magidakgo. Koro koneno ka gigi ne rumo kama to chopo kama koro donjone malit modonjone ombudho kata ne kar nyithindo be koro to koro. Yes. To neno ka jaode makoro ni kato kondo makoro ilich mabe do adonde omaki ma ok inyal de. Nyithindo be koro onge mondo oserumo te. Ang'o mondo koro yani Nyasaye mondo to. Dak no wacho no yani Nyasaye mondo koro chwore to. Koro miyo an gima nyalo wacho gino ko nyalo keto kuom mine kende gini kata kuom chuo moko nitie makara ng'ato lamo Nyasaye. To luwore gi to wan gi mine bende kalamo Nyasaye fadha ka fadha iyudo kochung' motegno kata ka masira odonjo kata joma jote mokwongo chungo ji motegno. Okay. Koro miyo an awacho ni gima duong' walem kuom roho. Yani ka wach moro donjo kuwi to in kuonde lamo Nyasaye giketo yie kuom Nyasaye to Nyasaye timo. Nyasaye mondo gwedhi yudo loka ing'ama osiepna ng'eyo. Erokamano nya osiepna mor. Erokamano nya balana. Erokamano mathoth ahinya. Bas. An Daudi wuod Jesse mano paro maber kodi ok joma mine kende kik wade joma mine kende ok mine kende erokamano ahinya. Daktari Brighton odundi weni ok aneni kodi the choice of songs today. Wow, thank you very much daktari kodi podi keteka Roslyn Abungu erokamano kuom keteka gombo mondo ang'e to be nitiere ote moko tim Jiwruok kaendi kutede kod wach ma wagoye mbaka nikech aneno ka thoth ji chiwa seyo kuom jowa ma joma mine gi kende ni ni gini ma chuny gi ng'awo tawinjo ka be it's a bit balanced. Nyithindo wayudo kuom teko mar Jehova Nyasaye pare ni sama lit ni meki thono to nitiere nyawadu moro magombo bana ni one nyathi gi wang'e gik moko duto ma wantiere godo gin mekwa to gin mek Jehova ok gin mekwa to gin mek Jehova Nyasaye. Okay, okona kani ipuonjowa pile ni nyaka wabed gi geno kendo wayie ni Ruoth Nyasaye nyalo siepa gigi koseweyi to koro yot mondo ipodhi e richo. Erokamano nya Julia Onyango weche ni nyithindi koseweyi to koro inyalo kata mana podhi richo. Oi okay. Eric Olmolo ok ginindi jogi are awake Willis Otieno osekonfirm ni wantiere kanyo. Erokamano nya kuom paro mayudo mopogore opogore kuom jowa gi e nonro ma wang'iye godo kaka josom Biblos kaka jokristo. Erokamano nya Olik wacheni sisemi kitu Mungu kwanza. Erokamano mathoth ahinya. Min mam Oyugis wacho nang'o awinjo wes kendo amor kabisa. Erokamano nya winji e yo makare kabisa. Basta wago mbaka ni to why ang'o miyo Ayubu ne nyalo wacho weche mana wacho ka ang'o ma seche moko dine bede pache ne wapuonjore awinjo kaka wakawe kendo awinjo paro ma wantiere godo mopogore opogore. Yienuru mondo mi akaw kinde makende mondo mi arwaku e migawo mar family life. Family life odiochieng' ma kawuono wadago mbaka matin ko jatich Nyasaye Daniel Oruko ema dhi tayowa manok omiyo ma en chenro ma kik bayi kata matin mede mana kete e nyakalondo mari mar Dalafm en Jiwruok kod an fadha ka fadha amor machiegni. Tako malo mo bere, moloyo
kite manengo gite mano kaka yudo dhako makamano te chore ogene nyithinde goyone erokamano miye urpa moromo gi gik motimo dhako malong'o ber moloyo kite manengo gite mano kaka yudo